moramora matimre kuno wabiro ketonu wang'wa kaendi. Ka wadoke weche mamoko en Jatend piny Kenya William Ruto noketo koke parang'wen mag chik makoro biro tayo chenro mag thieth e pachoka e bwo chenro mong'ere kaka universal health coverage. Ruto pojo kanye sekta mar thieth mosebedo kachiwo sir makare ne piny owacho kod migawo mar thieth kuom keto sinani e chenro ni makoro igeno ni biro bero chenro mag thieth e pachoka. Lidio Keyo nigi ler. Sa aboro mar odiochieng', Jatend piny Kenya William Ruto nochopo liare mar kar jot mare. Ne en nyasi ma adundo mar keto chik parang'wen mag chik makoro biro tayo chenro mag thieth e thurka. The enactment of these laws, the Primary Health Care Act 2023, the Digital Health Act 2023, the Facility Improvement Financing Act 2023, and the new Social Health Insurance Act 2023 provide a legal and institutional framework for a new dawn in our healthcare system. Chik manyien en mano ma igeno ni biro kete tim chenro mar universal health coverage ma osebedi ka itemo to luar mane Luanda. Ka jatend piny onyiso chir ma en go kaluwore gi tich matek mowacho ni osebedi ka iketo e chik manyien no. In 2012, with President Kibaki, we tried, but we didn't quite get it where we wanted. We tried again in 2017, 2018, but the trials that went in Nyeri, Isiolo, Kisumu, and Machakos, they failed. And it was because it needed some thorough thinking. We decided to create a farmer base. In the next 24 months, we are going to have a harmonious working relationship with all the unions so that we ensure that we deliver on universal health coverage. Jagoro maduong' mar riwruog jochiw thieth e pachoka Laktar Jatend leronwa matut kotenre gi chik manyien ka geno mare en ni biro kete tim mondo mi okony oganda jo Kenya. Bill gi gina achiel kuom gi en miluongo ni Facility Improvement Fund. The essence ni pesa mochoki hospital osebedo kaka counties atiyogo e yore mopogore opogore, loso go ndara, loso go nyiewo gik moko, loso go pavements, but koro bill ni bomiyo koro ka pesa no choke hospital titiyogo e nyiewo yath hospital. Bill mar ariyo mabiro en bill mar digitalization of healthcare. Jotuo kodhi neno daktari, to daktari ndiko record gi system. Makoro kiwuok hospital machielo dhi hospital mar ariyo, to records gi pod ni atigo mondo ng'e ang'o ma osebedo ka tuo, records bedo maber. Bill mar adek en bill mar social health insurance fund, moting'o wach mar emergency fund, emergency conditions to gi manyalo miyo ji obed gi thieth hospital mok bed gi chudo. Bill ni bro atiyo kapo ni pesa mane iye otigo loso hospital mar sirikal, ok okawo pesa go tere hospitali mag private. Ni mar jo private investors be dwaro pesa no kabisa. Bill mar ang'wen en mar primary health care, mar jomrero joma ni e gweng' manyisi ni tuo, nyisi ni en gi pressure, nyisi ni onego bed ni dhi hospital. Mano en bill maber ni mar obomiyo jopiny dhi osiptende mondo othiedhi. E binde gi te gin katim nono kaponi jothieth matiyo osiptende ma Kenya ka ok ondiki. Kuom thuolo mokwongo bang' yiero, chik ni chal ka gima nokelo kanyakla kweth ariyo mag siasa e od bura malo kod Senate ka giduto ne giyiere kendo kadho paro mar chikno. Congratulations to the leader of the minority in the Senate, because on this series of bills, it is an area where we agreed to agree on everything, including some of the amendments we eventually made. Jatend piny osingo tiyo kanyakla gi counties ma pachoka neno ni chik manyien ni oketie tim kojiwo governors ma pachoka mondo mi omed tiyo gi piny owacho. Less than a month ago, we flagged off the kits that over 100,000 community health promoters will use in our counties. This administration will not undermine our county governments. When counties succeed, Kenya succeeds. We have no issues completely with the two bills, and that is the digital health bill and the primary care health bill. The other two bills, we will not say exactly we have issues. We only ask that in the state they are in at the moment, they may not be implementable, but the solution would be to have regulations made in the shortest time possible
so that we can make them implementable. Kaka achiel kuom yore mag chopo singo manomiyo oganda jo Kenya kinde mag campaigns, Jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni ma en chik ma koro dhi kelo yot e sekta mar thieth kendo bero ngima jo Kenya mago mayuto gene piny ahinya te yorego mag yudo thieth ka koro chenro ni idhi ket ayanga odiochieng' ma Kenya nyasi mar Mashujaa Day e kaunti ma Kericho. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.